jopiny gineno mana members of parliament gi giwinjo gi e redio kata gineno gi e od no, e wang' jowi kama to ginyal access mondo gipenjie to gik modwa kalo gi jopiny ok ine ka gihinyo jopiny. Koro aneno ka the only way ma jopiny owacho ni katiba oyiengi nikech the power is invested on the people, to inya exercise it directly through the ballot kidhi vote, kata inya exercise indirectly through peace, directly through protest kata indirectly through your elected leaders. Mano katiba owachonwa. To Joyce, kendo gima an bende ng'anyo ni a criticize e yo moro, ok en aena gima be amiye clean bill of health. Asewacho ni jopiny kendo aseseyo jopiny ndalo mang'eny ni shida wa e gik ma kamagi wuok kalure gi decision mwamake e ballot each and every time. To an from a point of leadership, nikech wan gi jotendwa e panel kama be leadership and governance experts, iyudo ka decision bedo ga made election. Iyudo ka seche moko japiny nigi opportunity mar electing leaders kata yiero viongozi ma gidwaro, tiyudo ka ndalogo ok gi make the right choices. Bang'e ka between now after election gi another election, en ena blame game. Dho ngere wacho ni wan e lamentation nation, en ena ji lament, ji ywak. Koro an aneno ni aseyo jopiny ni kata kamano wan gi opportunity ka mar the peaceful protest mar petition kaka katiba oyienwa, lakini akwayou ni range juma mabiro nitie ombulu midhi ket e parliament ka pitisha finance bill. An japiny, nitie protest mabe oripo bed ni itimo ka be nitie protest moripo bed ni itimo Tuesday, kendo ka warango gi to joma ok nyal wuok e protest oripo bed ni name your members of parliament, nikech yiero to en open, wadhi neno kaka gigoyo ombulu. Kendo wase members of parliament wuog oko, luong your members of parliament out. Nyamera nowacho ka ne en member of parliament mare en ma Bondo, abende mara member of parliament ma Kibra gi Alego Usonga, adhi seyogi kendo adhi luongogi on Monday kata Tuesday nikech adwa neno e wang' jowi to gidhi luto ombulu e yo mane. Ka wanya timo kamano, inya yudo ni wanya keto pressure mang'eny kata outcome mar voting ma finance bill. Iwacho kanyo makare ahinya. Recho in korka kori nyalo bedo ni ng'anye ma sirikal winjo, to nyaka sani wang'eyo ni paro mar chik mar omenda nitiere e od bura. Od bura onego bed